dwaro ni mondo inene nade kapok wakawo yweyo. Magi duto duoki e gima wawacho kama wachako godo ni giko ka dhano biro chomo ombulu mar 2027 tibi kuonge ng'ini in kaka oganda makama ang'o mikelie mesa. Oganda ma jo Kisigi gikelo ombulu adi e mesa. Oganda ma jo Masawa okelo adi. Oganda Luo okelo adi. Ombulu adi mane mesa. Mane kama koro kwano biro chakore gi king'iyo ni in ombulu ma in godo in kaka Wetangula mari mar 300 ni okoro mibedo piny in speaker ni minyalo medi kendo. Ibi ng'ini in Matiang'i ng'ato onge ng'ama nyalo weyo ombulu ma en godo 5 million to dhi mi in ng'at man go oganda mar Kisii ma samoro ni go oganda 700,000 pok notimore mane gima rigi ji wacho negi to ok gidwa winjo. Gavana, ufaki Yesu gavana. Nyakwara mogi ka oyo matin waduot kendo tok weche manyien lak sadek mar okinyi makawuono e Ramogi FM ka gin weche manyien ma utuche kor gwenge med mana kete ka waduogo bang' kinde manok kende. Ka in gi paro moro amora wach moro amora med mana chwale kokalo kuom yorewa mag tudruok manyasani kaachiel kod yor ote machok mar SMS e Ramogi TV kama en kaka wanene wuok tich makawuono tarik 6 dwe mar 10 higa 2025. Nyinga en